Nyakorongo jonka mura mintiere dakika hoska daboro tok sa chiela mano marukinyi machiegni ma en TWAK e cheno marupiny matai nyinga Sharon ngao kanise neno posters mopogore mabende nwaseke mbui mago ganda Nyakorongo jwang ing'eyo thor wach mabende wadoro lose kekia we anyisi wadoro loso kotendre kod report mano mar NADCO ahinya chal mar NADCO gi sane kanyaka sani committee karamna committee mochung' ne kete tim report mano mar NADCO kachiel koda weche apar madito mano 10-point agenda mabende ogai machon mar ODM Mosenyendo Raila Odinga kanyakla kod jatend piny William Ruto nochwe kogno e dwe mar adek higa mokalo bende koro dhi chako ayanga chenro mano mar kao pach oganda e pacho ka chenro bende ibro bed ka ichako e dwe mar ariyo mano mar higa ni ibro bed ka ichako gi gwenge makadhwadh nam chumbi kaluo bende kwa dhi nyime koda twak marwa abro bedo ka nyisi okenge kata mnaudu chienge mabende ibro bed ka choke pach oganda makaluo okiny makawuono Nyakorongo jwang antiere gi awuot luo ariyo mabende obro bedo koporo godo wache kin thuolo mar sa achiel mabiro yiena mar mondo mi arwak Daniel Juma Nyakorongo jwang Daniel Juma ntiere koda orwako gudu mathoth kata kamano okiny makawuono hochopo kaka janon siasa dana rwaki ni machiegni gin marani chiyo makar kamano Sharon adwa mondo amos jo Ugandawa, I wish nigi happy new year. Apan poko aromo chakre higa ni chakre. Kamano. Yero kamana yin. Kopogre gi Daniel Juma Nyakorongo jwang bende ntiere ka gi Oscar Omondi bende hangeni benin bende rwako gudu mathoth. Kata kamano odiochieng' makawuono yiena mar mondo mi aluongu mana ni jonon siasa donge Oscar machiegni. Yero kamano Sharon. Happy new year. To you too. Yes, kukabe abete studio maramogi majo winjowa. Magramogi pok wagogo mbaka matin weche to ng'eny sai matin kaki wacho cha to wero kamano kuom invite mondo wach matin e wach mar NADCO report kod 10-point agenda wero kamano mana kama Nyakorongo jwang ntiere report mabende jafombo wadwa Chris Owino notimo ahinya nyaka luore koda chala mano mar committee mabende odiochieng' manyoro ne giloso kod jofwambo wawinjo na report margi kanyakla kod ikruok mabende gintiere godo mano mar kao pach jopiny kaluore koda chala mano mar NADCO madito ma ODM kod UDA ne okete kok gidu mar adek higa mokalo dhi goyo okang' maduong' dwe manyien e kinde ma komiti mochung' ne chenrono dhi chako kao pach jopiny e pacho kae mangima. We shall move on to a very important part of our work as a committee, and that's the country-wide stakeholder engagements, where we intend to meet Kenyans right in the grassroots to listen to them, because this is an inclusive process and we want everybody to come on board at the various levels to talk about the NADCO report and 10-point agenda and their assessment of its implementation. We'll be able there to exchange ideas and seek the recommendations on the Kenya that we want. County ma Mombasa kod gwenge makadho wadh nam chumbi emadhi yao chenrono ayanga tarik 2 dwe mar ariyo higani. These stakeholder forums will be held in all countries' 8 regions, beginning with Mombasa for the coastal counties on Monday, 2nd February 2026. On Wednesday, 4th February 2026, Wananchi from the counties of Siaya, Homa Bay, Migori, and Kisumu shall present their views in Kisumu town, while those from Nyamira and Kisii will have a date with this committee on Thursday, 5th February 2026. Bang gwenge makadho wadh nam chumbi jodak e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori emadhi bedo welo mag kweth mar Agnes Zani tarik 3 dwe mar ariyo higani e romo madhi timore e kaunti ma Kisumu. Counties mag Kisii kod Nyamira dhi chiwo pachgi ewi NADCO tarik 4 dwe mar ariyo higani e kinde ma jodak ma imbo mar Kenya to dhi rwako kweth mar Agnes Zani tarik 5 dwe mar ariyo higani e kaunti ma Kakamega. Chenro makamano biro chopo e ng'iende e galamoro maduong' mar jo Kenya duto e bore Nairobi e karo maduong' mar KICC tarik 25 dwe mar ariyo higani. We intend to finish our nationwide tour with a mega stakeholder meeting for Nairobi region right here at the Kenyatta International Convention Center, KICC, and that will be on Wednesday,
February 25th, 2026. Kagitwa kod jofwamb weche e bwore Nairobi, jokanyo mag komiti no onyiso geno mar tieko tijgi e wang' sa kendo chiwo ripot margi jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga tarik 7 dwe mar adek higani. Zani kod kweth mare bende oyango ni gin kod sir ma jatend piny William Ruto e dwaro margi mar keto e tim ripot mar NADCO ka bende gijiwo jo Kenya mondo wuog oko mar chiwo pachgi. Before the late Raila Odinga left us, he always reminded us to always be cognizant of the spirit of the MOU that is signed with Excellency the President. And for those of us who loved and adored him, we want to encourage all of us in the spirit of the MOU. Let us come together and help us build this nation together. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajang mago gin moko kuom jokanyo mago mag kamiti mabende koro biro bedo ka ng'iyo chal mano mar NADCO kanyakla kod choko ripode mopogore opogore kowuok kuom oganda kotelnegi kanyo koda Agnes Zani. Parni chenro makamano mar choko pach jopiny public participation biro bedo kanyo kachako chieng' tarik 2 dwe mar 2 to biro bedo kochako e gwenge mago mag kadhodh nam chumbi. E gwenge makaluo hanno ka choko pach oganda biro bedo chieng' tarik 4 mano dwe mar 2. Hanno ka biro bedo e kaunti ma Siaya, Homa Bay, Migori kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu. Ka bende chenro makamano biro bedo karumo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2 motelo ne mar mondo mikoro gikel ripodno e yo makare ma bende gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 7 mano mar dwe mano mar 3. Achaka na Oscar kachako kuomi kanyo wang'eni ripod wach motenre kod NADCO kanyakla kod weche madito dito en wach ma bende jopiny osebedo ka rito koda siso dibed ni sani nitiere green light no kapar ni jopiny riti na Sharon. NADCO gi gik madhi mbele gi awinjo Agnes Zanini ma en japuonj na e university and Agnes ne a very sharp lady, a very good minded lady, but gik ma koro jogi involve ni en gir galo pach japiny. Task forces gi commissions of inquiry gin gik magala pach jopiny. It's a waste of public money. Nikeche everything manene NADCO report. NADCO cheng'en en report manene jobedo piny tok ginene protest moko mane gin mag unga kan 2023. Ma Raila led protest moko mane ntiere kande. To problem mane ntiere protest go ne ntiere gimiluongo ni nengo mar ngima ne ni malo. Manego bed ni gimoyalo en wach mar nengo mar ngima. To side mar sirikal notamore discuss wach mar nengo mar ngima. To neka gidhi e conference to negi discuss ni wanyalo wacho wach moko kaka gimiluongo ni chiwo position mar opposition leader. Nonego bed nobedo gi opposition leader e parliament. Samo wuoyo kuomi ni ng'ama ne paro nego bed ni miyo kom mar opposition leader no be nosenyaka tho. Secondly, gik mane ne bedo discuss ka cost of living no ne giwito oko no kode be discussed. Nengo mar ngima ng'ama ne deputy chair mar Kalonzo Musyoka mano represent side mar the opposition then. Ne ng'ama miluongo ni James Opiyo Wandayi. Sama wuoyo kodi ni James Opiyo Wandayi no en CS mar energy. Nengo mar ngima iduoko piny nado. Ng'ama nyalo duoko nengo mar nengo ngima piny ng'ato achiel ji adek kende Kenya ka. Only 3 people. Minister mar Treasury Jono Mbadi manen bende part and parcel chairman mar ODM then. Minister mar CS mar energy. Nkeche nengo mar ngima en bech mafuta. Ka bech mafuta duogo piny gi siling 10 gi president, ka president gi Wandayi gi Mbadi obedo piny to gochon koro kawuono odoko bech mafuta piny gi siling 20. Nengo mar ngima odok piny. You don't need to form a commission back in the task force kendo di penji gik moko kaka dwa doko nengo mar ngima piny. Issue moro ma kendo ndiye NADCO report ne issue mar ginene ne issue mar opulence moko mane ntiere ma Gen Z struggle Gen Z revolution otimre chande mobile gi 10-point agenda. Opulence ni ng'ama yiero minister e sirikand ni en obedo millionaire after 2 weeks kose yiere.
And the opulence we saw, Gisudi Girigi Murkumen, okay, one and okay, no Jokuman and Odo Serikal. Ndege mafuyo malo, Gik Mitemo. Nothing has changed. And another the same thing. Manewaneno, Kurumae, aparoni, Jokumoko manene nyalobeto, Kakuraknes Zani Manene, Oberonomated Senator. Kakorone Gionge Tije. And Gabriel Oguda also, Neno Konyo Benis Temanene. A fight for liberation of Morocco or social media. So they're given work, like Mother Timore, any whatever they are going to discuss in those forums. One institutions mag Serekal, issue mag corruption. You could go to the SEC. You have to arrest people and take them to jail. Corrupt. Why do you have Onyaki form Kenoko mission moro? Mother Pin the pain, no the corrupt. What him ginadi? Agnes Zaninha wacho ngi wuotho gisebedo ka discuss CSS gi PSS and issues mo. PSS kod issue kod jok magedi mo. Onego bed ni jogo implement gigo e serikal. Ok onego bed kendo wadhi penjo jopiny ni ng'ane mosebedo ka fuyo gi ndege at the expense of serikal ni mondo koro owe wapenjo jopiny mano dhi penjo piny nade. So people are not happy gik matimre gi. And diversion. Moki yere godo. Iwinja? Obed ni kata mana e county government. Kineno ka Gladys Wanga, James Orengo, oro nyang'o offer ma task force. Ni investigate gimone go bed notimo. Mani ngeno divert ga en galo pat jopiny. Mondo wa gal pat jopiny sani mondo gimoro dhi mbele mondo jatelo no obed ni yweyo from stress ma jopiny miye. Koro sa mo yweyo no to unugal reg NADCO. Koro ana sebedo ka ndo chieng' lunga mdo wa discuss gimoro ka kono ko lunga wa discuss NADCO shara. Kama na inja na paro mano mar Daniel Juma bende kaluwore koda chal mar NADCO wach ma bende oganda osebedo ka rito kuom thuolo malach. NADCO nene olos kaka wado wacho mondo dok nengo gik moko piny. Ngima mag piny. Aito kendo nene NADCO, one of the issues mane NADCO dwano losa ni loso wach mar IBC mondo wabed ga IBC aito ongi oyaw apano nyaka wach ma yaw sava benen kanyo idwano yaw sava aito yero leader mar opposition ai bendange ne gi discuss one of the things mane gidwano gikete nene keto ilona keto prime minister nidwano kete the constitution. Because some of the things, NADCO nene agree ni bo team. To be kaka Oscar wacho. Some of these things, most of these things are put ma koro ketne. Gigi onego bed ni itimo. Sirkal mar Ruto. Omie te en gi teko mar timo gik manene NADCO wacho no nyalo timo. Sana ma nengo ngima. Iwinjo ga. Kawuono nyoro lando ni nyithindo dhi school kawuono. En gi teko mar chiwo executive order mondo gik moko dog chien. Gik ka Oscar wacho wach mag stima kod petrol. Meno sirkal nigi teko mar timo nade duoko piny mondo nengo ngima odok piny. Koro sani anabe wach NADCO nyoro wiyo we no sekavil ni tig milo NADCO. Koro kanyora neno ka yogi korono dhi ni gidhi wach NADCO. I wouldn't know enango ma jogi dhi loso manyien mapok watimo. Koro I don't know duoko nengo mag sirkal. One of the things okelo in emergency last year there was a lot of wastage in sirkal. To kawuono ka gineno kata nyoro bende court nyoro seyalo ni jok moko ma advice ker mano yiere mang'eny karibu ji 24 sani constitution omiyo ker teko mar yiero cabinet ministers. The cabinet ministers apano gin around 24. Koro en owuon kendo o decide no yiero advisors. To advisors gi bende gin gi msara madongo. Giriembo gi mtokni madongo. To akian seche magi dhi ga advice president.
was, forum, President Wang advised, and mostly in the cabinet. Koro jogi, and then only gin, kagin is another wastage. Onego bed ni jatelongio, mondo waduok wastage piny. Mondo wanuang kaka nyithindo dhi school. Sani ok onego bed ni sani pod king'iyo TV to ineno ni nyithindo moko pod kata gionge uniform. Free primary education, free education onego bed ni timo. Sani pod ji mang'eny ywak ni gionge pesa. Kaneno TV ng'ano ka ji ywak ni gionge pesa. Ma gichulo go school fees. En wach monego bed ni sirkal ng'iyo. Sani ok onego bed ni waketo seche gi weche mag NADCO gi. An gigi abende kaka nene en ayie ni at least aparo nen galo ji wach gik monego bed ni wang'iyo sani ng'eny. To bende kwa ng'iyo weche mag siasa. Wach ang'eyo ni committee ni en committee mar siasa. Don't wang'eyo ni nchwaneno ka UDA nchwaneno ka UDA gi ODM bendo romo ka ging'iyo kaka broad based jotelo manini NADCO sani gini broad based koro ang'eyo ni sani wach siasa osechwakre siasa sani liet koro aparo ni committee ni okete mondo otem hoyo weche mag siasa to seche an gima wacho ni ga gima wacho ni ga sana jo siasa sana ma ODM en ni sani king'iyo ODM kaka timre ka moko wacho ni gibro dhi nyime gi broad based moko wacho ni who told you koro gibed ka gi confused jopiny sana jo Nyanza an aneno ni sani ker sani osemiyo sana jo Nyanza onagi thuolo ma mondo giti kode to sani kaka jakom nyocha osenindo ok onego bed ni pod wagalore ni pod warito gimoro ma ni warito nyaka 2027 kochopo ika koro wabo decide to wadhi kuro 27 kochopo mano en yiero mosechopo sani onego bed ni jotelo mag siasa gi decide watiyo gruto kose kwati gruto nwach there's no need market seche decide uru sani nwach seche munu decide ga ka Gachagua gi Kalonzo gibende gitimo campaign koro ananeno galruok ni ok bi konyo sana onagi kwa wayie ni ne jakom oweyo onagi kata ODM oti gi Ruto aparo ni wa decide mondo wati kode iwinjoga nwach sani ineno ka sani koro bende jo Central Province bende gisechako duogo gine sirkal Yo ka ker nyoro dhi Nyeri. Koro rwake maber. Ma bende kanyo nyoro wacho ni ok onyal wito joma ne nogone kura to weyo joma ne ok ogone kura. Iwinjoga? Koro gino onego bed ni jo ODM paro. Nwach seche ma koro unu galre koro un pod utimo NADCO. Pod watimo ang'o? Ni pod warito nwa pod decide. To jomong'eyo mit sirkal Gachagua giri bende kaka wacho ni seche moko dhi gotieno to dhi romo gi Ruto. Winjo rumors. Akiane mego rumors. Ok anyal wacho. Ne adier. But nyaka ing'e ni jogi oseng'eyo mit sirkal. Nderni mane noger ndalo mane Kibaki nini sirkal. Uhuru ne sirkal. Central Province gin nderni mabeyo masani kata dhokni ema ninde. To wan Kisumo kata Kisumo kidhi Busia. Pod wan gi buche madongo i derni wa. Koro onego bed ni wa decide wati gi Ruto sani mondo walos wakel maendeleo. Injoga. Mondo bende thuolo bende ringo nikech wadong mana gi higa achiel gi nus nikech parni mae full year ma bende jatend piny Kenya nitiere godo nikech dongiro yiero to kayo dwe mar 8 donge semna chopo mar higa mokalo. Momiyo ni penjo mane guwa penjre ni nang'o jatend piny Kenya en kina mar neno ni report NADCO ni owuok motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2020. Galo jopiny iwinjo kaka gima owadwa ne wacho. Kwani Ruto dwa notiko de nade? Ya watimang'o mondo koreka wang'en koro watiyo kod William Ruto. Ni iwinjo watinade wani wasewacho no ber. Winjo. Wasewacho ni kara koro Raila mane wan gocha osetho. Koro Ruto kara kori ber. Koro wadhi
wagire wakwadhe watimango waningeno wan julu. Get me right. Get to know our psychology of our people. One joma very critical. Everything matimore. Wadi penjo katobed nan kashago bedo president katobed Kalonzo katobed Raila no Raila chingmo no penji ni ikom chingmo no penji to in iwacho ni joluo lui blindly to wacho ni awa asego sanya katrukana nyaka Mombasa nyaka kure kamipinga kamipenja penjo en luo Nyanza ok bitimore kamora mora maibo biro jatelo kijaluo Sharon ibi penji penjo. Koro if you imagine kidwa tiyo gi joluo ni mondo koro wati kodi okwa penjo. Mano will not work. Yes, jok manene wa experts mantiere manowuok manene wa oro. Ne wa oro gimdo ge represent our interests. Kok gi represent interest magwago. Wabro penjo gi penjo. To kwa penjo gi penjo to wacho nyaka bed ni wapingo sirikal wachuru. But we will ask questions. CS one day. We are saying this if he's watching me somewhere. Need to eat sitima. That is the question my people asking. If we enjoy more barabara, people can wait. Development more no kwati kudruno. Kapo ndalumo konantire mpira mlungo ngor ma yeto jigo coach. Tangizo coach ni coach. Jogo kudwa goi. Jogo no net kacha mpira donje. Kende tema nemo di make sure nyithindo matugo gi osompira kucha to lweny be onge ka uwinja baba en ni seche ma our people feel ni gin electorate margi they exchange their vote for goodies in government mane mumiyo giwacho ni wabro supporti ka waneno maendeleo no koro wach mar sitima energy seche mutwere nando gichana yodo kure people will not even question now. Gimoro ni barabara mi wachogo. Barabara manyicho ketno e budget gi. Practically 1 year, 6 months oknyal bet ni oselos barabara. Na loka 3 years for a construction of road. Lakini stima en gimi petro weekend to liel. Ibinja maber. Watch mar school. No cha wasekadho kanyo kamiyo no wadwa. The other time mane wane government kae mane waonge kore serikal mo wacho no. Neno kwa yud messages na kwa moko nyathi e ot mako gibono serumo WhatsApp ne wan gomna magliel to WhatsApp moro mar school fees ni mano kamane wase ai systems were working, people were able to take nyithindgi school koro kendo waduogo chien ne nyithindo 1,000 monego bed donja class 10 okodonjo. There's a problem. Of course. Task force midwa form na ni mondo wakien watim NADCO ere ka task force di address yath monego bed hospital Masiaya onego bed ni gigo are working system to kok gi work to wabro penjo no matter who is in power koro wan joluo we speak truth to power. Power mar ngata obed Raila Odinga obed Oburu Odinga nchocho po party leader ka temo penjo mo ngata ngama sani penjo mang'anyo kada Ruto no koro Oburu mi penjo ni in adier ni do chung president for us. Oburu neno timo maber bokete party leader kamudugo kethe no chon en kende unya chung president go party ndo juturo penye na dier ko sidwa okwero mila moko mino kalore koda chiko mar kalo kod chika to code of joluo nyen feel nyaka bed ni somebody is joking with us now. Iwinja kama ne chopo koro nene munya no chung president kende to jaluo en jabura penjo ni koro kendo kama wadhiye ni be kama wachiko na miluongo ni CS Mbadi chiemoro no wacho aparo dhoge no obuoth ko wacho ni wasechopo Kanan to penjo to Kanan mane Raila wacho chande mae go kako chal orach manade nengo mar ngima ni malo malite Kanan ni pok wachopo Kanan mane wadwaro chande to wan ne wawinjire ni wabro dhi Kanan kamwa chopeni e kama ne wadhiye kata kod William Ruto kamwa chopeni e kama ne wadhiye seyo bende nitiere nikech jatend piny Kenya ka chwal temo chwalo kata mana dongruok mamoko to en mana seyo sani bende ren seyo kaluwore kod advisors mage jogo ma bende ng'ado ne rieko sani bende un bundo wacho ni wach mar NADCO dhi choko pach oganda bende koro en galruok kanyakla kod tiaritha gi omenda mar piny owacho nikech parni chenro ma kamano kochako chieng' tarik 2 mar dwe mar 2 nyaka chieng' tarik 25 kiluoruok e counties 47 bende ok time nono un bende koro wacho ni mano ok en okang' mowinjore karo tim nang'o ema penjo ni to ema abinda asiro ni penjo ro nyaka wapenj
Iwinjo ga. Ma sani kata kiwacho wach kanan. Sani bende weche lokre ok wadhi kana. Sani wadhi Singapore. Iwinjo ga. Ke dwa terwa Singapore. To nitie joma pinyo to Singapore ni, wadhi nadi ka nyithindo ok som. Iwinjo ga. Wadhi nadi ka, tayo pok odonji gwenge wa moromo. Iwinjo. Koro nyaka wapenj, and abenda mor ni sana onagi wan joma wapenjo to ang'o matimre. Iwinjo ga. Emomiyo nyocha ka waneno ka jakom koro osenindo to waneno ka koro kaka wacho ni buru wacho ne en monyalo chung president ai kendo nyo waneno ka wini kendo wuok obende ni koro bende nigi mare obiro luok odwaro NDC koro confuse onagi confuse sana jo ODM. Iwinjo koro waneno ni sani sana experts manyocho semi teko mar tiyo mar represent wakacha giti mondo wanen to gitiyo nadi badi sani emomako kar pesa masani iwinjo ka iwacho ni sani jaluo mako pesa iwinjo to komako pesa tinwao ka jaluo nyoro neno ka weche kata mag skunde gineno ka dini nyoro ogero skunde Central Province. Mabende kaja kwa nyo giwach moro ni Oriema North Eastern ok ger skunde to gidwan mondo gited skunde giango Central Province. To nyo aneno ka koro kata mna Nyanza kocha. Inono ka skunde malego. Nyoro gato loyo tindo nyoro ni skunde mag onge ok oger masiche mo na wich kuot. To sandinga momako budget kuma ndi nyoro en atandi. To karatandi ang'o momiyo ok onyal timo kama ok onyal gine koro ntiere gik mang'eny ma anasiro ni weche mag NADCO ni koro wadhi ketho seche ni wakawo wagine report ni watimo wapenjo ji ang'o jopiny sani jopiny odich gi weche mag school fees dan kendo kama nyalo medo ni kamoro kanyo gimi wacho ni ker nyocho romo kod jo Mount Kenya Kanyeri ng'en mano bodo no bwagwa niki ko penye nikere dhi romo gi joka koro ang' watim nang'o oro mag jogo dong rome moko be pod ochano oro mag joka iwinjo gumoro ma wagalre koro nwan koro nkiro kikwa penji nikech koro kero dhi romo kod joka ni joka bro donjo no gumotim iwinja koro mog joka oro mag joka among the things mandad ko 10 point ajajalo equitable distribution of resources. The truth of the matter en ni kidhi ndeyaka kidhi kala limuruka barabara timreka moro ng'eny kabisa. Those people enjoyed power for 20 years kiwe 24 ko Kenya kande to negi machiegni gi the city ing'en wuotho gi kucha kitambo ng'ato pidh kata narabon bakele the city kae ok en gima yot lakini jogi to limuruka ko pidho a lot to kelo mar kitika chiegni tinano jogo bende kanyo rumo kodgi niwinjo kaka ban Manyeri wacho nang'o ni derni manondo gi gernwa kil timo gik manondo gi timnwa to wabo wacho tutam to nyochi nineno kandalo manene koro gachago wuok mane wecho muoche gawan Manyeri ne maneno wacho ni to ang'o momiyo wan wago kura to koro sani itero maendeleo joma ne kogo ni kura iwinjo ga koro gigi nitie omomiyo nyaka wagini seche mwa wacho gigi seche mwatimo wabed wa focus wawach siasa ndio wabed ni watimo lakini onego bed ni wa focus into ang'o ma jothurwa manyo monego watim negi to ameno ka nitie galruok madhi nyime sani ok mora kata matin dan wapenji ntiere koro two levels mag negotiation ma wanegotiate ka joluo gi kata gi ker no kod the center to dojo ma jo hard negotiators for example ni jok matindo gi kamiwache wini no kamiwache babu gi sifuna to en ja to kod lakini jaluo bai kako owuoyo to wan kod other soft negotiators mi kaka koro wachino buru with a soft ngamo she give me right anda paro kaka ne time yo to kaka no be Raila ne wacho gani Sifuna is speaking the ODM language
to wacho no rengo bende wacho language mar ODM. That is a strategy mano tiyo go to negotiate. Emomiyo kata mana seche magik mondo ja budget nyaka koro wach study Masiaya, health and pesa mane wado nyaka the state house kande. Neno koyudgi nikech ne wa negotiate softly. Neno yudgi because hard way of negotiation. Negotiation ber kama kaketime push and pull. Joma pull ko pula pula. Joma push bo pusha pusha. Kawa the negotiation to Sharon inang ne wach kama. Dan inang ne wach kama. Andra de wacho nando kadwar. Kore akakoro angobet piny. To bet piny to wacho ni kar Oscar chabe wach dan chande bende lakini Sharon to yie. Mana ka ji negotiate. But you cannot push us. Ni mondo wa negotiate koro wan wa bolre mok wanyal wuoyo manyako ganda wanyaka jotendo bende matimo marach. So long as ne en koro ne wana igen mokongo message mon gago. Chal message mama wana chagwo. Asoka ne wuok e serikal wacho ne en message nadi. One term they watch 2 years. Then koro wanto kendo wuok koro wacho ni broad based wana serikal. Broad based makata bed na ne jog jodim na Kakamego bed ngi dhi Kilifi bed ni okadhi ngiyo nikech ma dhi timre gidhi wachango ni broad based wana serikal. We need agenda. Mwanyalo negotiate go. Some of the things we no go bed we negotiate. Maparon barala ne de hero ni counties magwa manigi 15 mayodo 15%. We must negotiate ni mondo center me all the counties 30%. 15% 10. Number 2, kid evolve health. Make sure you send money to the counties in time. Some of the problem one way counties and nipes euro e February. Then go February to coach for June financial use room. Koro counties cannot work. Then na 15% kende. Onego bed no make sure and kata ko bed na fertilizer. We me a fertilizer kawa se komo. Kakoro oduma osechupo 1 month kori kilo fertilizer. It is nothing for me. Me am na fertilizer kingeyo nke seasons wangeyo. Niko dhicha kuchwe tarika paga beach. That means by tarika par of February wasaido fertilizer no. Lakini kani reduce na bei ma fertilizer. Moko kamikete bobiro distributed. Obe distributed gi chief. Kikere biro distributed a county headquarter. Ngama wuotho gi kadhi Migori kada ngama wuok kwala kona kucha. This year town okudhi do fertilizer. So let's be practical gik mwatemo to kapon koron wa bolra bolan kata korore go ok piny. Kata koro uduro ni be ok piny nikech wan broad based to wadwaro mondo konyo ok wathagre kabila na. Ngene report ni mano mar NADCO bende dhi achiel kachiel kanyakla kod lalruok mano mar UDA kanyakla kod ODM ma bende ichano tim ichano chak lalruok mar mondo miket weche e tim. Tangeni lalruok no bende kikete tim bende wach mag 10 point agenda ka pod ntiere to kar 10 point agenda cha bende man migosi Raila Amolo Odinga mosenindo nadwaro mar mondo mi full implementation mar NADCO cha okete tim. Moko kuom gi bende wach mag governance kaka county ziko yudo pok margi mar omenda. Yes. Jod bura ma Lego Usonga ma bende njakom mano mar budget e od bura maduong. Ben nocho ni chal ka gima moko kuom gi osechakete tim nikech counties pok mar omenda ma bende osebede ka imiyogi nikech nyocha ni kaluwore kod dwaro makamano migi siling bilion 450. Atandi wacho nyaka sani counties osebedo ka yudo siling bilion 415. Makoro wacho ni moko kuom kata na 10 point agenda ka moko kuom gi osechakete tim motelo ne kata na timo report makamagi. Yes. I think ni mo kontire ma osechakete tim. For example, respect for human dignity. Ni mako di extrajudicial killing kanda mana dhi mbele kande. Aparon government ose stop gino. Tindo kaneka tindi nega jima kamaka jito jilal. It has been stopped. Gumoro ka respect for the rule of law. Po the ministers mangeny timo gik mama kosa tero gi ko tok gi ok giad there to the rule of law. Magon timo se timre maber moko be timo poko timre. Gima ngise wach mar counties. Okay, inano machandi wacho ni 410 billion chiuno. It is still not true. Category na 410 billion muchiuno. That is okay. But is it 15% of the national budget? The law has on 15%. Kigo kwandigini 410 billion. Donkoro warita na budget kibro somar hiko na alfaro kutero kwa Sharon, we might mess. Kidi command what the mess. Jogi somoga budget mopogre gik magitimo. County government budget miloso maber malich. Kocho po implementation ngato implement gike. Samo budget ma Kenya. To William Ruto wacho ni wadhi gero sadi Masiaya benene budget. Kuro budget to waweya.
en gik ma ji go mbaka titimo go ma practical maneno mane manyalo wacho to budget mar Orengo budget mar Ken Gladys Wanga budget mar William Ruto ok tim kaka gitimre budget which is illegal also one kod problem system ko ka jotich NHIF kod NSF magi ok chul lakini budget to gino obedo included ji ndie strike workers ne strike nikech implementation of a CBA eche mas implementation of a CBA ntiere no budget to neno bedo catered for implementation kemo biro koro problem ngacha koro time kaka nie budget illegal things mabe timre mang'eny koro kar budget to wawe lakini gima timre ni 15% to the county it is too little number 2 en ni onego wabed gi sheria ni pesa no odonjo sadi number 3 issue mar kata na issue mag suppliers mag counties kod mag government national government onego bedo kaka gi sheria mag onego bedo agenda makolo wacho ni within 90 days kiseti ko tich bisa hand over county government you must be paid within 90 days but jo wabet modhier ngato nikech modhiere en no kaw loan mo supply county government 2 years down the line county government poko chule e budget mane ido ka semoko projects ma 2023 2025 poko chule gi these are our people who are struggling to county no go ben konyo jothurwa uchopo kama cross anigi matimra ga Sharon counties makaluo jomatimo projects ok gin jokaluo because our people gin jok mok nyal wait koro ria mogolo pesa from I don't know where ema dhi gero projects ema dhi gero barabara ema dhi gero thurwa kucha nikech gin kod extra money to ng'ama timo ohala ma kawaida ma ja hardware ma Siaya town ok dwa kawo tich mar kera tich mar kura tich mar CDF tich mar kata na national government kata county government nikech be ibro chuli koro gik moko bila ge monego bed seche modhi negotiations kae makoro wang'iyo gik ma fundamental to ka koro wang'iyo ni wan broad based government ni Kemralo nowe wan watim ang'o nowe wan wabed kanyo ni wawachin koro ker ber waseyie no ber mana kamano bende ng'eny jatend piny Kenya nitiere koda rombe ariyo madito mabendo chana aparo ni chieng' wuok tich nitiere jo kanyo kata mana jo duond bura mag UDA mabende biro bedo koromo godo e dwe mar 2 mano mar higa Nyakoronga Jwang bende nitiere romo iwacho ni joint parliamentary group meeting mabende biro bedo godo duto te romo mabende biro bedo ka itimo e kar jot mano mar State House samoro dan mabende nyalo medo ting'eni magi duto te bende timore kapara ni nacho ni mai full year ma jatend piny Kenya nitiere godo nikech yiero to bende koro kayo nikech yiero mar higa mabiro titimo e dwe mar 8 yiero simna chopo yiero sani donge wa koro wacho ni election biro next year 18 months osemna chopo koro emomiyo an poda siro iwinjo ga nyaka wabed seche mo wacho seche mo penjo gi onego bed ni seche matimo gigi to bende wan gi strategy because strategy kaka sani king'iyo kaka ODM timore iwinjo ga chal nitiere ywaroko nitiere joma ka joma chal nigi dwa dhi kaka Kalonzo to nitiere Kalonzo Gachagua nitiere joma wacho Max Kasmuel wuode giri giwacho ni gini mbaka ni nitie mbaka magore to en freedom of speech mar kila ng'ato mondo to ana wacho ni yiero kako osechopodi iwinjo onego bed ni ok awacho ni oketwa e kapa achiel ang'e nitie joluma wacho ni wang'ni ok gidwa mondo oketwa e kapa achiel nitie kata ndalo mane wani opposition nitiere joma nene gin ndalo cha nene gin iluongo gin iluos in government ma seche mane Raila pingo sirikal to gin nene gibet ni gin gidhi to gichiemo ka sirikal giwacho ni Kibaki kata Uhuru no wan kodi no to kacha ipingi lakini wan kodi koro miwae gimoro matin no ka joma ji kaka Tuju Giri ite joma gin iluongo gin luos in government mane gin magidhi State House iwinjo ga to gidhi gini koro to gini bende nochopo ndalo mane Raila neno to nwacho ng'e ni position ka nitie koyo mang'eny koro nodhi to ogine handshake to no ka seche mare lo dhi bomosre gi ker inwang' ka koro joma nene luongre ni luos in government koro gibedo irrelevant koro gin onego bed ni sani kik waketre pod waketre nitiere just a few people
magin ginyalo dhi State House to gi negotiate something on behalf of Onagi. Iwinjoga. Mabende sani an seche maneno ni bende onego bed moda tiek mod. Onego bed ni sani kata ker obed kata gi access ma direct moko onego bed ni okadwa ni sani bende ODM oketwa ni ODM manyaka timango kidwaro dhi nyaka ikal through ODM mondo yieri kata na ambassador kata ang'o to nyaka nyingi chiwge gino kwadwa sani niwach kineno sani king'eno gima timre gi ODM sani aparo ni nitiere influence moro niwach sani wasenge nomination mar ODM biro to nitie joma pod wacho ni 6 piece wacho ni nyaka nika maybe mama ido puodhi ye kinyalo chung or ka winyo puodhi or ko buro puodhi gino wang' ne kwadwa wan wadwaro ni sani kaka jakom osenindo iwinjoga ng'ama dhi chung kata kadhi chung kata chung gi ODM kata chung gi UDA kata chung gi MDG iwinjoga oyieni mondi wuog jopiny mondo yieri iwi sera gik midwa timo lakini kapod oket ruani idwa ket ji kikapu achiel ai kikapu ni ema koro boga decide ndo ng'ama dhi chung ugenya en ng'ama dhi chung gemo gir kana ni mabro delay to ino ka sani central kata kuonde moko ino ka sani gi organize themselves different Jubilee beneno ka koro sani biro gi organize themselves koro wan sani pod idwaro galwa gik mang'eny ai kwadwogi wach NADCO ni bende it's just kaka no wacho it's just a way mar galo mondo wane ntiere gimoro mabiro maduong' to gima biro maduong' ano kane Oscar ala karo kara na Sharon mondo wa discuss NADCO luonga mondo gala mano gore wacha marach iwinjo galruok ni en ni mondo wa discuss issues ma tindo but we are playing with a hot potato. The youth, joma vijande nigi shida monego bed no address unemployment, monego bed no address investment. To mana kaka dano wacho, there's a revolution madhi mbele. To revolution nyaka ang'wa accept. Kata issue mar among the 10-point agenda na Sharon, ntie bridging intergenerational gap. Problem mane ODM kacha. Ni jok ma young, jok ma old. Ntie gimiluongo ni conflict of generations. One thing nano kan Gen Z. Anan millennial. To one millennial gi nini watemo push jokuma ni malo kacha. 2022 ana contest against Dr. Buru in Siaya County. Iwinjo. Ne watemo sukuma jogi nikoro wuoguru mondo wabe wakao. To nobedo matek. Lakini jokmolo tok bangwa. Gen Z gi gindo koro don't care. Gumoro mi dwa nyiso wini ni buren anko gi koro kiko openjo buru penjo donjo wacho ka mtu kiuliza maswali unatuambia toke kwa chama hiyo ni upuzi kabisa nyocho wacho kibiraka and according to won ginen Raila Uburu is just an uncle mane Gen Z mane kagi Chal one thing kana wagoro to ne nyaka na kian uncle ni danu akya ngano jogo na Kenya kimigilwe makata gocho ni gik marach to koro ini ibolri to nyithindo molo bangwa gi ginto wange tek gi kweri nikati bed ngano en wang teka ko sen penjo mani wacho mo en penjo gwang matek penjo no mundi penje jomoko neno no en wang teko wan jok manene kaka ne wadongo wanengen nyaka school be no chwadwa nyaka gi kiboko jomolo tok bangwa gi to ko winjo kiboko mar school cha koro kinyalo uso ne fia obro penji ni winjo daktari iseol okinya telo no wakoro we wadwar jomoko man kod energy nikech kata ODM no mdo negotiate better it needs energy strength and energy to be able to negotiate and confront the center no wadwa mondo wabed included ka emesa mubeti no nyaka wabedie to mondo wach gino okinyal bedo ni onge strength masa mibiro to ng'ato non bwana ng'ani pod wuoyo koso tem ang'o mabet kode koro that is why they're able to confront and challenge the center nikeche backlog mar old age mosebedo a system ni but I think ni monego bedo na kaka wacho no ingeni 20 years ka Jacob lead Luo Nyanza ne wan kod milongo ni single party other counties called other provinces out of 8 provinces kan the central kame wacho no
ne gidonje multi party samane ni 1992 chande kata mana western ngama ingene a 2022 election black and white UDA Kenya kwanza gazi mio na black and white no pogore kabisa but Kakamega no chumbu the yero Kakamega county no yero governor maja ODM senator ma UDA same constituency same ballot lakini Siaya county or Homa Bay county ngeka yomo beto no yere speaker ODM governor ODM senator ODM women rep ODM MCS 10 ODM 6 piece korone wa digimlo one party state poko chopoge multi party one sani kono ga ikmoko ma team regi maika ka multi party tiyo democracy tiyo kamano dijite wuoyo ngato wacho wachne it is free for all lakini jaluo poko ngiyo gigimiluongo ni multi party politics to multi party politics en ni nyaka Sharo nang no wuo nyaka nyathi mane primary school monge kura bedhe wacho wachne nyaka ngano mano iluongo ni democracy and government for the people by the people with the people of the people en mar jo piny mang'eny en government of the many to monarchy mar ka kingi nigi jo miluongo ni jodonga ich mage emotiyo gago emomiyo ne nitie wach mating'o batcha ting'o batcha en ni mae en jadonga ich en emang no bed senator en emang no bed governor en emang no bed ng'ano kaka kingi ne tiye notiye kamano lakini sani revert back to democracy emomiyo ok wadhi bedo kendo gi ting pin moro obro wacha na kan king pin gino bok yer gino bok when we get back to democracy a democracy does not bedo gi kingi ibinda ka democracy tiyo democracy en ni yiero emwadok gaini temo mi accept nyaka multi party emomi jite wuoyo nikech koro wa revert back to democracy wawuok e monarchy macha kaka jinego kura nigo kama ni wuoyi matin ano kang'e ndiko gwena gweya wuod Jaramogi gi lange mana kanego ombulu okang'e ndiko gwena wuod Jaramogi gi lange mana kaka jokanego ombulu currently ok gidhi go kamano because majority bende ok gin jok mane wacho no gwena wuod Jaramogi gi lange chande wang' ni gidhi ng'iye ni ng'adi nywandi ni kar MCA kanyo to ket na Dan to kar women rep kanyo ket na Sharon kata ko kene party mar wuod Jaramogi to ket na ga kita ng'ane be kanyo an no ka ng'ane mu wuoy maber obe ket nago makoro ji ok dhi yer kaluore koda chama duond bura magintiere to koso teku jawdo bura malego ma budget no nyocha winjo ka wacho no wang'ni kik uyier according to chama ok ane ma wacho mago jo chama ema wache kamano to paro manie chama mopogore Karoli Omondi chiemo no biro ka bayo dhi chung Suba South Susu no yango kodhi chungo da kodhi chungo tiko mar ODM iwinja to ja piny beg moja piny oluoro etelo masani mar ODM no nitingo batcha ayuru iwinja some of us are saying ne ODM kacha dogure delegates conference to kapoko chako conference chieng NDC chande ntie section mi wacho ni direct ticket cha ene makungu gole maneg mojo piny wacho entingo bat gi wich teko mahundu ma kangato yani ka bwana moro wuoyo Kibira ni hapa Kibira hatutaki mkutano wengine iwinjoga mene wich teko moko nego bed ni wakeli siasa no kidua nwach koro useromo hapa ni gine meno gine mar oburu nigiseromo koro giye go buru koro atutaki sitaki kuona mkutano mwingine hapa sana makoro Juma panik joting battle do gemanya no ka koro ai winyo dhi teni nyogito iwacho mono wini kikidhi ok gidwa nwach giseromo go buru gang'o koro gisetieko ok gidwa mene wich teko manie ODM ma ilwa kan gunship because men in black man in kangato wacha tidhi chwade ke secretary general ababu mona ko gole igene koro wich teko no imino ka ji oluoro tingo bat gi wich teko man en ka seche mitimos nomination kata ma ODM tena kila gagoko iwinjo agoko no nego koro waduok chien
mondo wabed joma timo siasa kod ang'o kod sera wacho ni kata ni Sharon kata ka ok ting' bade iwinjoga to en gi paro maliw manyalo konyo jopiny bende mondo obed sani wang'eyo to kata kamano nikech aneno ka wadonge matin e dakika 2 mar mondo mwatiek twak ma kamano nikech nwadoso kotende kod chal mar NADCO to aneno ka Agnes Zani ma bende en jakom mar kamiti ma bende biro bedo katimo nonro ma kamano gintiere koda thuolo nyaka chieng' tarik 25 kama bende gibiro bedo ka gitimo romo mar tipo mani kaunti ma Nairobi mano romo bang' ka koro osechok pach oganda report mogik nek beni gichiwo kanyo chieng' tarik 7 dwe mano mar adek koro which way NADCO giwachni mogik Oscar kachako kode which way NADCO is not going to bring anything different mago gen galo jimna kaka sewache chande Agnes Zani to kapo ni gin gimoro ma ginyalo loso ke gisema gitimo gine just okay to gima timore en ni gik ma NADCO dwa yalogo donge wacho nyaka moko boso be implemented number 2 which is kaka corruption be naneno ntiere kanyo to corruption itimo nango yawo maka ngama obedo corrupt issue mar kata na opposition leader it is a referendum question iwinja ok en question monyalo yalo kama NADCO kama zandak yalo wach mar keto an opposition leader okonyal gino mano mar jo Kenya mar ginene issue mar human rights these things let's just get back wadoge constitution wa implement the constitution kaka ne wakete chande to task force mang'enya ng'inga na tok task force ni ingen NADCO no nenga problem koro dugo oyaw task force to investigate a task force NADCO chanene wadhi bomas mondo wayal issues mane affect wakata koro kendo waketo ga kendo commission mo task force moro mondo koro kendo investigate NADCO cha 10 point agenda beji no winjore 10 point agenda no implement 1 2 3 4 5 o kamano dan koro ang'o mondo wa implement 10 point agenda kendo nyaka wa dwar Agnes Zani mondo investigate kendo do kuom jopiny mondo penj gin 10 point agenda kane gibeyo NADCO report ne recommendation implement those recommendations 10 point agenda be gin agenda moko man equitable distribution of resources to kapo ne equitable distribution of resources en ni wapog mwandu mag jo Kenya na ngata mondo yudi en ni dignity for human life we uru nego ji mago yuma munege jigo that stop it issue mar kata ginene gimiluongo ni respect for human law kapo ni sheria otamre nti get advisors mang'eny go advisors go we appoint Agnes Zani kendo numondo kendo dhi openjo piny 10 point agenda ka doho bende emomi ni doho bende ntiere mondo tim tijge mang'iyo gigo koro kendo ki appoint gat moro kaka wasechiko Agnes Zani 25th no kendo gidhi appoint task force moro mondo investigate ni gik mazani nyocho wacho ka be pod gibeyo lakini koro wang'ni Sharon ema pok chiemo koro appoint Sharon mondo Sharon odhi mango odhi investigate no ni kata Oscar moro ano kabidhi yes wachna mogik en nani watema kaka joluo democracy mwayodreni ber mae kama ji wache other opinions bo nyalo gene wagombo this time kata ka wan ga assembly ma Homa Bay to bed na assembly ni minority gi majority eka koro Homa Bay bro tiyo se a county assembly obedi gi majority gi minority eka constitution edwaro monde kasi county nyalo tiyo to kapo ni se county everybody's ODM including governor gi speaker ngano ok wadhi implement kata subtalo kedhi nene yath to ngamedi penjo onge lakini ka wan gi jok man tiere opposition e assembly masaya diketo governor tesre ero kama nya Oscar dan gi wachin mogik koro abende watch NADCO aput moket mar NADCO ni abende aole pi mang'ich nwach kaka wasewuoyo no kaka wasewacho en ni gik ma NADCO dwa wacho go sani en gik monego bed ni sirkal timo mabende kaka ineno ka court bende setemo gine advisors manyo ket mang'eny osegol woko sani IBC nyoro oseyier ma sani onego bed ni wamiyo IBC pesa malong'o mondo gichak yikruok ma yiero mabiro kiny sani ok onego bed ni pod waketo weche ni NADCO bo penjo ji nang'o ni dwaro nang'o watim nang'o onge because it's a waste of time ma jopiny ker sani gik monyiso setimo jomonyiso expert monyiso seyiero wandai giri mbadi giri onego bed ni gitiyo mna jopiny mbadi onego bed ni wanwang'o pesa makonyo nyithindo makelo maendeleo dala
one day, you know, okay, the steamer. Mono nengo mari gima mondo dog chien. Koro ketuan aput mar ji moko ineno jande moko matina other than Zani. You know ineno jande moko matina oguda giri moko siepna lakini okane gima jogo bro gionge gi gionge gi influence moro ma bro kelo konyruok maduong'. Koro aneno ni mondo meno bende apa nitie tiyo be onwang'ni kaka gichiemo lakini wawe kur galrock wawe gino watin jo piny Ker Ruto otin jo piny odhi onwang' kata thuolo bie kata ukwala wakocha kata ugenya kocha mondo uweg jo piny mondo winy to pach jo piny dwaro nang'o to ginene 2 term kose 1 term ginene onwang' thuolo mondo deal directly gi ji mene kaka wacha matintu majoka ne timo kane sirikal i create coffee fund moro timiyo jo piny ma thurgi kocha loan mar coffee then kose migi loan tiwacho ni koth opochwe ing'ado nigi gowigo koro gidhi gi pesago wandai giri kod mbadi giri create kana fish fund moro kisemi jothurwa pesa mar sirikal then wacho ni yawa koth oketho fish pond go joko kao pesa chane mana kaka itimo sirikal kendo maroni giseparo makamano gibiro bedo ka gisemiyo makare kata kamano uru kamano kuom yudo thuolo mar twak od okinyi makawuono Omondi kanyakla kod Daniel Juma nyakoro ngo jong'ute magi anene mana ni thuolo ng'adowa kanyal somo gi sani kata kamano en twak mar ariya ma bende pod dhi nyime e mbui mago mag oganda paro mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo ina mar mondo mimaka gi kanyo dakika na bich tok sa 2 mano mar okinyi kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa okinyi makawuono anno ka Solomon Atito Kafaya nodayo dho wendo mong'ere kaka Osweto Kanda Jasuba mane jathum ma bende donjo godo gi sani kik dhi mabor warad kendo sa 3 e chenro mar mbaka oromo. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na